Okay. Yes. Erokamano ahinya. To en ang'o ma secretariat nyalo timo sani? En ang'o ma ok nyalo timo? Nikech sani waonge commissioners mag IEBC. Victor, mano bende penjo maber. Mokwongo dwe mar abiriyo the secretariat nodhi negi dhi Supreme Court. Negi seek for gimiluongo ni advisory opinion. Under Article 163 of the Constitution and Section 13 of the Supreme Court Act. Ka endi negi kwayo gik moko mi Supreme Court okonygi. Achiel kuom gik mane gidwa negi penjo en ni to be nitie gik ma wanyalo timo kata koponi commissioners pod onge. Mar ariyo negi penjo ni to time lapse mosetimoregi machalo kaka this by elections, machalo kaka the limitations of boundaries, be wanyalo extend gima watimre ni koro wawuondore ni ndalo mane commissioners konge ka nok kwan, koro wanyalo reverse the clock. Mago penjo madongo sana magitero nyim Supreme Court. We are part of that case as a amicus curiae, friend of the court. Koro wa follow as elder. To mano penjo maber nikech gin bende dhogi omoko. Ni to ang'o mo wanyalo timo ka jogi onge, ang'o mo kwanya timo. Inyalo paro gima osechando ji kabisa ka. And on the deputy governors. Yes. The reappointment and replacement of deputy governors. Osebedo ka shida sana. Nito ka commissioners onge, deputy governors gi be nyalo bedo replaced. Inyalo paro no chando Kisi, no chando Washington Gishu, and osechendo kuone mang'eny. Nimar giwacho ni unless ni dhie court, mikelo one order, koka wanyalo gazete. Mano IEBC secretariat wacho nikech they do not have an outright right and mandate as secretariat mondo gitime. Mano tiji commission. Koro mage gik mosebedo ka chano the and they have really struggled kanyo tanyalo dok ne IEBC. The secretariat under the leadership mar Marijano Sen Marjan. They have tried much as